Machiegni kendo Kaunti namba 43 Homa Bay Kaunti ema wamenyo kawuono e chenro mar mine wacho ka wang'iyo dongruok kaka chalo e kaunti no. Wadhi mulo chenro mag apeyni, chwalo pi maler, pur kanyakla kod weche mago mag thieth. Makonyowa e twakno en Jawach lo kaunti ma Homa Bay Racho Adhiambo Ogutu mabende wantiere godo e studio Odhiambo masani. Hoimore, erokamano ahinya matudri kodwa kawuono. Erokamano ahinya Jael. Erokamano. Joma bende dwaro ng'e dinyawacho ni to Racho Ogutu en nyakanye miwane sigandi mana matin. Jael Racho nyalo ng'iyo koni. Nyinga koni ka. Okay. Jael nyinga Racho Adhiambo Ogutu. Anya Wagoma. To atedo kabondo kasipul. Kokwanyo kakelo ward. Kokwanyo Republic. An miyo man gi nyithindo 4. Yeah. Iloso county maler. Yeah. Erokamano ahinya. Koro kaka kawuono wang'iyo dongruok ma Homa Bay County. Ang'eni weche ng'eny to dhuro kabisa. Kata kamano rwadwa ni mondo wakete e weche 4 madito. Wang'i chal mar apeyni, chal mar thieth, weche mag pi kanyakla koda mago mag pur. Wachaka ne koda weche mag apeyni makono. Mana nyocha kindi ne waneno jo karachuonyo moko ka ng'anyo kabisa. Mano yo mawuok Kadela kadonjo iye ka giywak ni chal ne rach kendo koro ong'adore diere. Ahinya sani mabende koro koth chwe. Ok lure kata matin. Mano mana ranyisi achiel kuom apeyni moko mabende wawacho ni ok be ahinya e kaunti ma Homa Bay. Chal gi koro ibo tim nade? Erokamano Jael. Kowe wach barabara ma Homa Bay County sani. Mae county mirito gi governor mamiyo man Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Governor otiyo matek chakre nodonje telo, koro en mana dweche 8 kende. Tiyudo ka sani ward ka ward ma Homa Bay County no yaw barabara kilometers 277 moyawe ward ka ward. Manyiso ni ward ka ward sani yawe barabara. Kaka ne gintiere chien kocha opogore gi sani. Nikech project mar barabara gi ward ka ward sani barabara osoyaw ng'enygi gite moyaw nyiso nango no losgi obergi koso obergi kendo nitiere moyaw manyien ma kuonde mana onge yo moyaw yo manyien. To nitiere kuonde mana nigi yo to no gine condition marach oketgi condition maber sani. Ranyisi gin kaka mage? Ranyisi gin nderni tema nitiere ward kaka kanyadi okadi mabor ahinya. Nitie ndara milongo na Apuko ne ndara ma ene got to noko yawe jokanyo no tagre kabisa ene kabondo kasipul. Sani Apuko oyaw mopuko oko. Ya nitiere ndara kaka man kasipul kenda nyalo chiwo example gi ndara mar Nyalenda Oromo Sai. Oso yaw kendo yudo ka ng'eny nderni go contractor moso tieko social pesa gi. Yeah. Mosechulgi. Yeah. Aneno ka ng'ato penji lunge ni Nyajona. Barabara mawuok Sindo kochomo Homa Bay. E bende oselose? Nitiere barabara mosotiek losi. Nitiere barabara ma contractors are still ongoing. Yeah. Pod gine tich gitiyo. Mama endi nyabedo mano beda achiel kuomgi. To kata koko beda achiel kuomgi, ningech barabara gi beke loso nyaka gibede budget. Samoro mano no okete budget. To kendo sani gimoro amora mitimo Homa Bay County mae teko mano mi japiny mondo yier gi modwaro mondo miyo priority ma mondo timne. Minya yudo ni moko kuom apeyni ma ok losi eni jopiny no kowacho koso ok ni nok giwacho no giwacho ni nitiere barabara ma gikethore but mae mwadwa gombo ni mondo chaknwa godo. Ok nyalos gi giduto. Ok nyalos gi giduto tedichiel kaluore gi budget. Manyiso ka nyiro ni japiny kapo ni noku wacho apaya maru giriti gini 5. Okri igni 5. Higa ka higa. Yeah. Higa ka higa tok CIDP. Aneno kamoro bende nitiere winjruok ma bende noket gi contractors. Wacho ni awinjo kiwacho na achiel kuom gi osetieko mosechule to no wacho ni mondo jopiny okwongo non tij contractor ahinya maloso apeyni maka giyie godo ni ber kokichule. Mano be timore? Mane matimore Homa Bay County momiyo anyisi ni sani Homa Bay County en Homa Bay manyien. Japiny nigi teko kabisa. Wan gi jok milongo ni PMCs. E project ka project mitimo Homa Bay County, PMCs nyaka bedi. To PMCs gi gin jomo yier gi jopiny. Gweng ward ka ward nyaka giyier. To ka gisayiero gi PMCs gi gin ji 5. Kocha komedgi Jabiche ward ka ward. Ward ka ward. Kocha komedgi sub county admin gibedo ji 6.
Koro jogi kosoketgi kacha to gine ma ging'iyo kaka tich timre. Ok ginyal timo approval ka barabara pok otieki. Maka apaya diponi olosi to kethore piyo kik waluonge nying contractor. Wamany PMCs. Gine mane gipuodho ni ber. Gine ma gipuodho ni ber kendo na gin kacha. Samiloso barabara. Stages te ipuonjo gi gik monego bed ni ging'iyo kapok contractor tieko. Stage ka stage ma contractor onego bed ni timo ipuonjo gi chon kapok contractor donje pap. Koro sama contractor tiyo ging'eyo stages monego bed ni contractor luwo. To kapok ochul contractor PMCs gi nyaka bedi ma approve ni tijno timore maler. To kapok PMCs boso tieko nitiere evaluation and monitoring team mayak office governor bende dhi mangi kacha. Engineers be nitiere mane site nyaka approve ni tijno timore maber. Kore ka contractor ichulo. Okay. Ero kama na hinya. Ukawa wayo kanyo ero weche maga piny. Angeni nitiere mamoko mabende podi wacho ni poda idhi nyime mar loso. Chiemo. Homa Bay County nubogo wagi mokwa. Sani endie ji ywago mogo, ji ywago sukari, ji timore nade. Mokwa ni okuchwale gwenge mamoko mondo chopi koso nodhi motho. Bentie. Ero kamano jail mokwa nitie kendo mokwa ng'eny kabisa. En mana ni demand eman malo to sama noyao Kigoto iyudo ka noyudo ko oduma jopiny nokoiki mondo pur nengech ni dhi yao Kigoto. Koro oduma na onge. Koro iyudo ka oduma sani wanyalo golo kata e counties mamoko mondo chopi. To mokwa nitiere momiyo sani governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga no kaw patik mogolo kodhi ne jopur mondo gipur mondo giyud cham maber. Kaka sani Homa Bay County cham ochiek kabisa. Cham kendo wadhi bet gi cham mang'eny kabisa. To mana timore ka governor ogeno Kigoto kendo dwani Kigoto dhi malo emomiyo miyo jopiny kodhi mondo gipidhi mondo giyud nafas maginyalo tero godo chamgi Kigoto kacha mondo gimbe giyud pesa. Manyiso di kanyo mahiga mokalo remne ntiere kaluwore koda keyo mag jopur. Emomiyo nodhi oko. Emomiyo nodhi oko. Sani koro gi higa ni enena oduma mowuok Homa Bay County kende. Jailo oduma be Homa Bay County. Beyo kabisa. En gima kata kidhi Homa Bay County wakwa unu mondo wuoth kocha mondo mbone oduma beyo Homa Bay County kabisa. Jomoko bende penjo ni to udhi mede gi kata bel kata kal ang'o kendo mabende diregi kosa en mana oduma mokuon kende. Sani mok bando. Sani pod en mokuon kende. To governor wa gi county ma Homa Bay nigi mpango marego kata bel kata chiemo mag nyithindo bang'e biro mbele kacha. But sani to nochiwo kodhi mar oduma kendo mar bel manyiso ni ntiere kata mpango marego kata mok nyuka Kigoto kacha. Mama no biro machiegni kendie. Pi to podi ji ywago. Ainya e Homa Bay town magi wacho ni wadake donam to pi okwane ainya nya pi maler kech pito gineno to mar namno okinya wacho no ler mabini nya tigo de tedo nya tigo de chiemo e gik mopogore ne wawuok mana e wach mar much mar tuo nyaldiema mabende e report manochiw kod migawo mar thieth ne wacho ni Homa Bay County ema notelo to ywak miywago maduong' en nikech nok mar pi. Jailo wach mar pi ma Homa Bay County nyaka sani wacho ni sirikal osotemo. Ningech sirikal mokalo wach pi na ginyalo yudo at around 26%. To sani at least wasechopo 30 manyiso ni wadhi malo. Uidho gata malang'wen. Waidho gata malang'wen. To ka wane 30 kendie to jomoko ntiere kate 90. 30 podi nyiso ni iyude dichiel e juma kose iyude dichiel odiochieng kose iyude nade. Gima temo wacho maduong' ni kano ket pipes Homa Bay town emo where inya mar pi. Kano ket pipes mag pi jinok ng'eny Homa Bay. Na gin ji around 300 to ji 300 pipes no ket manok nyal serve ji to sani igni machien. To sani igni masani iyudo ka Homa Bay population omedore. Koro iyudo ka demand mar pi odhi malo. Koro iyudo ka pipes sani kaka sani pipe manoket chon ka iyudo ka ng'eny gi be otur moko kethore they are on the process ilosogi. But dwe mar 4 emana wach pi odwa chenda ahinya matin. But samwa uwe sani ni pi nitiere Homa Bay. To kendo municipalities mantie Homa Bay bende dhi yudo pi ng'eny gi nigi pi kaka Oyugis nigi pi to kendo nitiere kuonde mag pi mang'eny mochak losi gi partners gi Homa Bay counties mondo okel pi kaka jo USAID
gikonyowa kabisa mondo pi obed mang'eny Homa Bay County. Koro moko be nitiere kindu koni moket kar pi maber ma pi jo Homa Bay ok bi thagre ne pi ma bende gipenjo ni to pige gite giwuok e nam koso nitiere kod asus machielo mano mar pi. Nitiere ok gite giwuok e nam, nitiere sources moko kaka mag aora. Oche ma bende pi wuoke. Mano bende chak tero wa jo samano wawuoye wach mar pur, wawuoye wach mar moko Kigoto kanyo ero. Kaito jo pur mamoko nitiere Oluch Kimira ma bende wachore ni ok dhi maber ahinya. Kodwaro ni mondo ujiw jopur e kaunti no ma Homa Bay. Mago moko kuom gigo ma bende winjo bed numako motegno. Jo pur ma bende uso nanas, olare. Wach mar nanas olare giyuak ni bende pod olwar piny gi sani kendo medo lwar. Kwa ng'iyo wach pur ma Homa Bay County, Governor Gladys Wanga and sirikal ma Homa Bay County omake matek kabisa. Nengeche sani ema iyudo ka wach pur nukele kata jopur mapamba. Omigi tractors tingni mapura pamba auchiel mondo konygi puro pamba. Kendo kae kendo sani king'iyo nitiere gik mang'eny, mpango mang'eny mopangi mabiro kendo through even partnership ma wan go Homa Bay ka. Mabiro partners mosobiro mang'eny mari interested. Jopur machalo kaka jo mananas. Sani nitiere factory maduong' mibro ger Homa Bay kacha ma joma puro mananas go gibro yudo nafas matero gige gi kacha, iloso godo juice, iloso godo gik mopogore. But olare iluongo ni West Karachuonyo. Aya, aneno ka sawa bende director mara nyisa ni sawa chope giko mare. Adwa ni sama koro watieko ma bende iloronwa weche to ng'eny kendo dhuro kabisa kwa nyatieko gi kawuono. Uyudo kanyero municipalities ang'wen ma bende nochiwo Gembeta, Ndhiwa, Kendu Bay, kanyakla kod Oyugis. Ne jopiny ma wuok e bombe gi ma nyiso nang'o kaluwore kod weche mag dongruok mana kitieko. Ma nyiso ni dongruok obiro Homa Bay County. Nengeche kosomi municipality manyiso town gidichung kigin. Kendo kaka gidichung kigin emomiyo noso yier nyaka jo board mag municipalities gi. Ma jo boards gi be noso yier nyaka managers mag municipalities gi. Koro mabro kelo kendo ler mar town. Nengeche town mabro bet maler ibro mi nyaka award. Kindgi kanyo koro gintiere koda piema. Mangato penjo ni ageno ni koro Kendu Bay dhi bedo koda bengi. Osebede ka igojo kindu ahinya ni gionge bengi. Wach mar municipality no dhi kelo ne gi bengi moro. Nyaka kel bengi. Nyaka kel bengi. Gima jo Homa Bay nyaka lokre gi municipalities momiwagi. Erokamano ahinya. Mano bende thuolo ma wantiere godo gi e kinde machalo koda mendie. Pod wamedo lose weche dongruok ma Homa Bay town. Janeno marwa mano kanyiro Recho Ogutu Jawach e low county ma Homa Bay ma bende wang'iyo godo moko kuom chenro mag dongruok mantiere e county no ma Homa Bay. Wagwero kamano maduong' kuom kete chenro ni mano mar mine wacho. Kik idhi mabor, pod waduogo gi mathoth.